dongira kachiel kende. Robert, ang'o manyalo wacho wawach ni gipenji mokuongo. Dr. Mark Matunga bro konya. Nia. All right. Winja. Nia. Kenya ka according to UN tabulations tende nia police madwarore kuom ng'atachiel kama police madwaro police achiel onego bed ni rito ji 450 Kenya man according to kako UN ondike. Kenya sani police achiel rito ji 1,120. Tiende nia already wan chien gi kako onego bed ni warito wan ema wan gi sida mogik kidhi ka yole sano kinyal wuoth kuonde mang'eny otieno kinyal wuotho wan kod issues wa kae monego bed ni wadil go gi police mokwongo ken jalweny do na correct police kidhi Ombei kati ka police man Ombei cha ikone ni dwa tere Haiti odhi odil gi gangs maka chacha en gi training aina mane en gi training aina mane en gi lony aina mane kucho be wache French koro marare gini poth onge gima konyo go Kenya kata chiel mano penjo maduoki onge gima gino konyo go Kenya marare pot kain wach pesa moro nikech ang'o ma itiyo timonwa wan kaka jo Kenya ere kony ma itiyo semiyowa kata momiyo koro wadwa ywagi tapenji America in 1994 between 1994 and 2004 ne gitero soldiers gi kuno soldiers not police soldiers mondo dhi ogore gi jo Haiti no baro gi ndas ma gibano piende gi magidok koro sani gi yolo wan nikech koro America ber ka luongo nyingo ni thank you very much Mr. William Ruto kuom ginene ya Dr. Mark Matunga daktari romo mar United Nations General